Tendarita kwe e sub-county Nyakach koro golo chik mondo mi Obila ochiel gi magina kendo negi kanyo jomaundu mag kuo jamni e tong' mar Nyakach kod Soin Sigowet neno ni otiek timno chutha. Mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa weche e jiwo arita Kisumu bende okochopo gi kanyo ka achije ang'wen bende ne ondhi e sub-county ma Kisumu East. E sub-county ma Nyakach county ma Kisumu, tendarita kwe makono kotelna gi kod komanda mar Obila Bob Anunda koro golo chik mondo mi Obila ochiel gi magina kanyo kendo negi jomaundu mag kuo jamni e tong' mar Nyakach kod Soin Sigowet eneno ni otiek timno chutho ka juma mokalo jokuo dhok moko nyocha ochweyo monego ng'ato achiel kod asere. They are intent on killing our people and stealing our livestock. And they are not heeding our warnings. We have said and we have given instructions to our security officers to shoot to kill those who are armed and with intent to kill our innocent people. I have already enhanced the numbers of security officers along the common border. Oganda mawuok Nyakach koro medo jiwo jotendarita kwe makono bende mondo ked kod koko maikelo kod siasa ma bende osemiyo rawere mathoth hinyore. Onego beni jo siasa ma perpetrate violence onego gibedo brought to book, and even the party should take action because we want to go this way till 2027. It seems really lull a lot of our people, and that's not the way to go. Magitimore sama e sub-county ma Kisumu East, Obila nyondhi achije ang'wen mitudo kod kuo marang'enge e kinde mane gitimo apedha e kar dak ma Nyalenda kotudore kod malingling mane giyudo e wi achich achiel moyang nyinge kaka Gilbert Otieno mong'ere ni Peto. They informed us, then the deputy OCS, together with the OC Crime Kasakam Police Station, mobilized officers, expeditiously responded and later arrested the suspect, who, after thorough interrogation, he led the officers to two hideouts, one at Obunga, another one at Nyamasaria, where we arrested additional three suspects who are dangerous criminals within here, and very large assorted goods, suspected stolen goods. Komanda mar Obila ma Kisumu East Edward Wafula yango ni sani gidhimedo kwano Obila mabiro timo apedha kajiwo arita e alwora ma Kisumu koriwo nyaka luongo mago manitie yweyo. We have recalled all officers from annual leave who are on annual leave at the park for synergy. We don't want criminals midist. E kinde ma chijego masani ogeng ne giete sendo Obila makasagam ogen mar chwalo e nyim doho chieng' wuok tich juma manyien. Wafula opwoyo oganda kuom tiyo kanyakla kod Obila eneno ni othir weche njore. So I urge wananchi, if they have any issue 8 at night, 8 at daytime, please call this number. Is 0734 588 568, which will be on 24/7. Then we respond immediately. Geno koro nitie ni jopiny kaachiel kod Obila komedo tiyo kanyakla e tudruok mar kedo gi maundu kod njore mosego tach e kaunti ni. To kwe kod arita mojiwore dhi duogo ahinya to e kinde nyasi mar Christmas kod higa manyien. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.